Enoyimore wadhi mbele gi miweche manyien. Miyo moro ma jahigni 32 dhi nyime gi yudo thieth kendo Adventist Hospital e kar chung'od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay bang' ka wuon pargi nomonje mochadhe marach gi ojalo. Monj mar miyono obiro e kinde ma lwenje mag kit chwech osebedo ka jimbore e kaunti ma Homa Bay. Gino ma sirikand kauntino komakore kod riwruoge mamoko osebedo ka kedogo. Lwenje mag kit chwech en achiel kuom midhiero madongo ma sirikand kaunti ma Homa Bay osebedo ka kedogo ka gitiyo machini kod riwruoge mamoko mar neno ni joma mine obedo makare kendo ratechgi ok orochi. Kata kamano lwenje mag kit chwech go pod jimbore kendo nitie mine maneno matek e keny ma gintie. Rosemary Atieno sani ni kod rem mapek e osiptal ma Kindu Adventist kama ne oringe kode bang' ka wuon pargi magisedago kuom higni 2 ne ochadhe marach mokalo gi ojalo. Kuom higni 2 gi wabet kode ka dhi tieko higni 2 to chako timbenego. Omuko od mabati oringo lal. Okaw dhok ouso oringo lal. Koro aolgo ba dok dalawa. Koro dalawa adak kuom dweche 6 to nyathine dwa timo penj Kebseya. Taduoke. Tadonjo ka nyamenwa. Koro ka donjo ka nyamenwa to winjo na antie. To biro gotieno chieng' ma piny rugo tich abich. To duong'o ot kama naninde tatamra yawo dhot. Taluongo agocho ne nyamenwa no to biro. To kowinjo ka nyamenwa biro to ringo odhi. Rosemary Pimone ne owere kod wuon pargi bang' ka dak ne otamore kalure kod lweny ma kinde ka kinde kendo ne odok ka nyamin gi machine kod kama ne okende no mondo nyathine ne odhi otim penj ema ne orade kod masira no. Okoni wuon pargi no ne oliwe gi ojalo ka odhi omo pi aora moro mantie gweng' no kendo nyaka sani pod en kod rem mapek osiptal ma pod okwame no. To kwe chopo manya pok watuomo pi nyamenwa ochopo e dho yawo dwa tuomo pi takulora gamo kube achoro to ka chung' kama tapoye kochopo to chako mana tong'a. To kotong'a to nyamenwa go uwi to mone manowuok. Pero yuora ochopo to ting'a gapiko to kela e osiptal. Koro akwayo jowetena konya uru. Niwach otong'o lweta ok anyal mulo gimoro amora, otong'o wiya, otong'o bamba. Koro akwayo bilo dhi mang'eny kaka wuok e osiptal bende onge. En tim ma okwede gi jokanyo riwruoge mosebedo ka kedo gi wach lwenje mag kit chwech e kaunti ni madwa ni obila mondo okaw okang' mar kum ne joma osebedo ka nyayo timbe ma kamago ka gijiwo medo timo puonj ne jopiny mar thegruok e lwenje mag kit chwech. Nikech iyudo ka ng'ato nigi ng'eyo mar gimoro to obiro make decision moro ma owinjore. Koro kidienje mopogore opogore manyalo miyo survivors kata victims justice gi onego gi strengthen kaka gi enforce laws e community. Nikech iyudo ka ndalo mang'eny survivors report cases gi to cases gi onge ng'ama luwo gi e yo moriere. To kiyudo ni kidienje moket gi luwo yore gi maber kendo perpetrators ma timo cases gi imako kendo imiyo hukumu mo oromo kodgi tidhi yudo ka survivors be yudo mijing'o mondo gi report cases gi. Ka jokedo ne ratiro mag oganda e kaunti ma Homa Bay to jojo modak e udi mondo bed ka poro owache kinde magin kod gwenyruok e kindegi ma okaw okang' mar hinyo ngima ng'ama chielo. Lwenje ila gi wadwa ni gidog chien ahinya nikech gik makelo gi gin winjruok mok bedi e ot. Wan kod weche kaka jo bunge la wenye inchi ma mago weche mwasenono matut kama wawuothe kata miere mwawuothe. Gin gik moko matindo moko nego mi go dhako minegi go dhako makoro dhi mane osiptal de budho kuno. Ibiro thagori kabisa. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.